En juma manyien kendo station en Lolwe TV, chenro en Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto ngisa na mosi ngama nori ni mosa gi Madam Bensoda ajoni nyari Yesu ajoni nyari Yesu ajoi nya osum ogocho da wachamo dina cham dina kanye abika women rep abiro mi tich pie kika wuok no wachamo dina Kesia wege Bensoda in uchamo dina gi Bensoda me starter ka dish go supo ka madhe yani eno golo order ko kwa mana joi nya Yesu waiter kel pilau chamo pilau yako Osemoke kendo liel anomoni makoyo MC Jakakamega Spandito safu goto oda bandu gimoro timore Kisumboka nitiere cartels moko anyaluongi ni cartel ati omos kuom tiyo gi Tamne TV kikaloga but Tumaini supermarket masano ngeri kaka quick mart nitiere ga group moro kanyo gin joma wuondre ni karibu customer giuso simbe giuso simbe tinde koro gidar gidhi Central Square molo kacha Chunyi Town bunge bise ponjori gima jogi uso giuso gik maba gikoni ji correct eyo machiek gidholuolo gin jokuoge mamecho gi dhok kokale simbi to ging'e target ji kendo ging'e pimo ji kabisa target joma gi target kabisa minwa mano biro town ka obiro chama ngowa ayeri bang chachulo ga jidu kadwe bengi koro chomo bank molo kanyo nitiere Bank of Baroda kanyo nitiere Coop kanyo nitiere Barclays Absa gipimo ji mos karibu mama hii simu inakufaa mama hata ukiangalia hebu jaribu piga picha kidogo unaona vile unakaa na ukinunua hii simu kuna promotion utaingia draw kwa draw na utashinda utashinda pesa shopping unga nitiere mine mwasaweto pesa mudhuro in fact ungere kaka sim swap iko ni dongidwa ni watem ni simu nikatiyo kel sim card leta sim card pesa gilogo nyake bengi mine wa uone wa owete wa wasaweto pesa mang'eny town ka through this fraudsters jo county uteme ango iwinjo ni kelo story ni mondisewa godonge makuru jogi riemburu ka chen moriambe gi City Square iyeno ka gidhi but kanye kibuye taskis kanyo kagia but taskis kanyo gichagi duo kanye tie stage ka adwa mi feedback iwinjo gichagi dhi bas Kisumu County Hospital I'm giving you feedback for free mia feedback kuda bandu mia 2 days ndalareyo abala wanga CM ditie ko jogi te I will finish cartels abala wanga Jakakamega wacho no biro yiri 2 days deal gi jogi nikech jowala police be karanja giradhi wuogo in fact nitiere jo mablame ga ni police osekoso tiyo gi jogi mondo mi oriembgi ni jogi chiemo gi police gichiemo gi police kwani iblame abala for nothing koro nikech ma city ma Dr. Bala wanga amomyo iye city ni ikwele bas abala ang'e abala no nonsense ko wacho ni jogo kadwa nene town kanyo Ranguma miwerigo gavana Ranguma werigo gi joge campaign you give some police boy Ranguma now what we did freedom of speech, freedom of association, freedom of movement is paramount. This is a city, there are laws, there are bylaws iwinjo sani se Peter Nyang'nyongo dong nyogo caravan Chunyi Town iwinjo prof no kala iwinjo nuarito ni Africities mondo room mondo ji oket posters sani koro ji keto posters ji keto billboards Ranguma don nigi billboard nini mega city prof dong aparo ni ulauru kodwa billboard mar prof benyocho golo nikech prof sani handsome kendo o change post ngamugolo billboard mar prof dong nogol billboard prof ngamugolo dong nini opone iwinjo airport nikech prof handsome prof buonjo nyirikona ene kidho mata is this prof iwinjo angomio onge nying Dr. Willy ere picha Dr. Willy posta uno iwinjo billboard ere picha ne iwinjo gimano te what was deposited wan kaka jo nyakach ma jo diaspora okunyal bedo nukedo phone billboard town ka mar 5 more ne billboard 5 okay nito ni 5 more nito ni tich dire to nying Dr. Martin Willy kata picha ne bade onge picha okay ni issue what has been deposited at the registrar iwinjo to be okwanya keto ji adek iwinjo I'm just speaking bet most pokatieko billboard nigi pitch baba iwinjo
Yeah. Aya. En gi pitch baba. Pitch babu keto mamiri to mar prof keto pongo billboard. Iwinjo mano ilaure gi prof. Iwinjo pitch baba dong buonjo. Baba dong buonjo. Mamiri. Pitch baba. In fact pitch baba should be more mongangore ginene billboard molo mar prof. Iketho gini baba chung president. Kae to chapo molo mar Dr. Matthews. The best thing en ni baba ni maloka. Iwinjo dwa keto baba pinyka. Mano de siasa ni uketo baba chalo MCA. So baba ni kwa loka. Yeah, president, then prof. Iwinjo. Dr. Willy? En somewhere kanyo. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jaka Kamega Spadito safu goto miso. A happy Father's Day. Yes. To all the responsible fathers. And to all the responsible women who have taken over the responsibility of absentee fathers. Mani longo ni mother father. Mother father. Kwa we about Father's Day. Yes. Ayaro gimane ngani owacho. Akode. Ilongo ni akode gasolinda ngamoja asema tiyo kode nyarugo. Yes. Turgi Evans odhiambo jalendo. Otuani single mothers. En single mothers koso single parent mothers. Ingeni baba nyocho soloko gigi. Nango. Baba care. Single parent mothers. Iwinjo. Koro mani ngi title adi. Ingeni onge single mothers. It's a single parent. So single parent lakini en mother. Koro mother udwa gol kuom joma mine. Dongine udu. Lakini mtemo wacho. Wanya golo udu no. Okay. Madam President of Single Mothers. Yes. Madam Akode. Nyocho giwacho ni giwere gi Nelly Ox. Mana nyakwaru yugi. Macha kiki, macha manyo kiki, odwa golo thum. Omanya ngo? Kiki. Mana diri make. Idwa golo thum. Nelly Ox mancho confirm. To wacho ni gin kaka single mothers. They should now learn to live with the burden of single parenthood. Yes. Nikech ango. Okinya keto niya ni sewe dichuo. Kasto pod isando dichuo ni yo pes makeup man. Aze ni wacho ni joma mine mowere gi chuogi sando wan kaka jo. Yes. They're taking advantage bwana. Humane. Karapoko take advantage mari. Mtoto anakohoa hata usinunue dawa tuma tu pesa ndanunua. Iwinjo yo. They are single mothers Iwi kama nyathi oseamua nodo ka ting nyathi. Okawa ka ting nyathi. Owe chandi. Chieng nwaro mepolo. To koro in ere ka kidwa donje ngima nyathini. Nyathini marembi. Itemo donje remb nyathi, itemo donje rembi ni, ikwedi, iwinjo. Ok dwari. Mondo gitem frustrate. We cannot allow such things. Are you a living testimony? No, I'm talking from experience. Iwinjo. Anatimo research, iluongo ni research based. Iluongo ni researchist. Oyo, some single parents, mothers, they are taking advantage. Mag wuon nyithindo. Kokioro pesa, uyo deadbeat. Uyo alesa kofa. Maiti. So yo machiak. Joma mine ma single parents. Yes. Kata single mothers. Baba benose wacho ni kelo nu pesa. Pesa ikelo nu niyo. But wabeduru responsible kendo waluore. Kaka jonyuol duto manie ngima nyithindo gi. Yes. Happy Mother's Day, Happy Father's Day. Pokoti. Baba be onego benis ng'iwa. One kaka single parent fathers. Koro onego beni single fathers parents onego beni ng'iyo. Imi wagi moro. Kimi yo mama 5,000, one mi wa 3,000. Wadi methogo. Osemoke. Kendo liel. Anamoni makoyo. MC Jaka Kamega Spandito safu goto bando. Nitiere gimoro kae mwang'eyo ni tendo jende. Baba nyocho timo kare presidential campaign team mare. Yes. Nyocho rwako jende mideo jende mawigi lera mokalo. Achiel kuomgi Philip Pande. Kisumu senatorial loser. What do you take the correct? No, yo bwana. Nyocho lose nomination. Everybody, iwinjo in nominations mago DM onge ngama lose ka. All of us are winners. Iwinjo, in fact Luo Nyanza, iwinjo. We don't have losers. Tojo independent utakinango. Makae nini extortionist. Idwa take advantage mar chama. Idwa gola reru gimanata mowacho. Yes. But all in all, gimata mowacho niya, in Nyanza people don't lose. They win. All of them win, but it is just that ibago gi. Koro sama bendi bago jende. Yes. Your boss stands accused. Okinya oluongo boss na national TV. Gire Professor Peter Anyang' Nyong'o. Mosetiyo ne party. Matiyo ne party. Yes, sekjen. To dagi tiyo ne jo Kisumo. Awacho karwako helmet. Mano ina miwacho. Karwako helmet. Iwinjo prof osetiyo. Bedmos.
Tiyo. Sani. Iwinjo. Wamanyo county secretary manyien ma Kisumu. Okwatieko. Oyo. Ane maloso. Abro mi kachok wasegolo kacha. Iwinjo. Sani tere kanye. Terms kasese. Terms motio. Kasese. Jo kasese are up in arms. Onge arms bwana. Nyok nyal bedo. Nini mikao. Takatema Kisumu ikelo nwaka. Na dinge kimanyo giwacho. Iwinjo. Nyo giwacho ni Bekao manyiwa ni tel seme. Bed mos. Iwinjo idhi sort takataka go. Plastic scandal. Compost winji, compost manyiwa. Wadu wanu wachaka export gigi. Industries be wasaya mang'eny. Iwinjo we have a new ultra modern. Tam what you sani ultra modern. Ultra modern osebedo misuse Kisumu for anything. Ultra modern alcohol. Diye uru kibuye. Macha ultra modern. Macha ultra modern ungi chiro Omabe. Macha apeji. Ungi stadium. Macha kaushe. Tuk nyithin. Haya. Dongolo nono. Dongi winjo. No. Pesa watobe. Omabe unun gango. Pesa watobe. Gimachalo stadium cha. Haya. Tuk nyithindo. Koro. Prof tiyo. Mheshimiwa Roy Samo. Mano the outgoing MCA Makajulu. Yes. No sakwang professor. Mano kan. Awuo on behalf of Roy Samo. Ngire Anyang Nyong'o ka achiel kod Mheshimiwa Roy Samo. Yes. Mheshimiwa Roy Samo kanyo to give it nominee mar governor Ngire Peter Anyang Nyong'o. Yes, a county secretary position. Ilongo ni jaduong John Ochieng Auma. Yes. Oja igni adi mokwongo. That is not the issue. Iwinjo Raila ja igni adi. Raila okchung. Dok penjo. Okmany komar county secretary. Yes. Koro Mheshimiwa manie county assembly ma Kisumu no took issue with the nominee. Jamuron. Jamufron. Achiel. H. Ike. Ni profo manyamanya jo Kisumu county te toko yudo wuod Kisumu kata nyar Kisumu moro mawie lerka Philip Pande manyalo bedo county secretary. Mano question. Does he have the experience? Mano nyaka wangi. Duok penjo. Does he have the experience? Did he apply? Apenji. Mago gik manyaka wangi. Mokwongo. Okay. Let us give credit where it's due. Mokwongo. Yes. You did not advertise for the position of county secretary. It was advertised in the National Daily Press bwana. I gik mi wacho go. Benulande radio. Radio be Holland. Do gicheke tekete nini kama. Eyo machia. Yes oyo. County assembly members are not happy. Let them reject the candidature. Let them reject of the nominee mar Professor Ngire Peter Anyang Nyong'o. If they are not satisfied, onego beni wa promote leadership mar jomatindo. We have very highly qualified for a county secretary. For a county secretary. Correct. How do our young people learn to be the next county secretary if they are not given the opportunity? There are opportunities nitie by directors momi telo mang'eng mayudhe. Marareyo. Yeah, iwinjo. Jaduong John. Bende certificates mage. Ni kod to mana kaka miksa kaji. Let the county assembly reject that money tijigi. To koro dongu udhike nikech mokwongo ukato sa gi pesa mar jopiny. Sama members of county assembly be piny ka vet. An allowance. If they are not satisfied, let them gikaw candidate more. Candidates ng'eny. In that short listing, nitie number 1, 2 gi 3. If the number 1 okokalo gini, gikaw number 2. Weuru soko wang profit jotend wandeyo. Kata kamano okunego beni usiku nyiswa kinde kinde ni wane jotelo makiny. Yes. To samo nego beni uketo ele manyalo miyo wan beni wagene experience madwarore no. Tumiyo mana jodongo. Miya county secretary ma Omabe en nga. Osemoke. Ikia Omabe. County secretary ma Ikia kata county secretary ma Omabe. Ka en ma Kisumu the outgoing. Ang'e the outgoing. Iluoge nango. Koro une monego beni usa to trend. Yes. Tuke atonwa. Nitie joma semiti mang'eny. Osemoke. Endo liel. Ano mondi makoyo. MC Jakakamega Spandito sof gutungisa. Issue moro kadwani owuoye matin. En issue man gi concern. Jumano mano mokalo ne wawuoye about gimoro ka. Niluonge nang'owa Joajawa scandal. Yes. Our musicians. Imanyo dayo moti modak loka. Apenji. Uwekse nikelna woche gi sa. Koro wach dayo to koro. Kweli. Niko nango. Manyina watch gi watch. Sa. I need a nice watch gi colon. Iwinjo oyo. Yawuot luo. Nyaka watch gigi. Bedun motang. Ayeuru de. Why de mana chiel. Mara ariyo. Yes. Bisade ga Jawa. Ang'eni Jawa. Bisebedo ga kini tiere ga nyako moro bedo ga tie Jawa.
Nitie gimo always mana matin, konge ni okrum kata ken soda, okrunga. En ga chupa chiel. Chupa chiel, okrunga. Nikech ang'o? Inang'o chupa. Ni gintie. To samora mora mochung. Omiel mana matin. Machieng lo. To miel ga ng'a? Dong won nini? Won thum. Okawuon, dong omiel gi janini musician. Iwinjo ogeto. O invest. Ogeto ang'o? O invest ang'o? Jathum. Ogeto jathum. O invest ga iwinjo. O invest jathum. Shows mag jathum en gi diary. En gang'o? 13th Ugonja Savannah. 15th Homa Bay. Iwinjo. Tourist. Is it a good thing? Okay, when you look in the profession. Yes. Ben profession. An gima ng'eyo ni lao hangla ema ok ber. Lao hangla. But supporting our hangla. Supporting our hangla artists. Lao jawa ber koso ok ber. Ok ber. Especially King Amamiyo. King Amamiyo. Mano musician nyalo kendi. Omiyo moko kuom minego oseketho utegi. Yes. Mano choice gi. Olawa jawa. Nyithindo to we ot. Giolre. Kathagore. Moko kinde moko wang' nyalenda ka. Nyithindo wang' ot. Mama no lao. No dhi lawa jawa. Koduogo iyudo ka nyithindo wang'. Sorry. Isno. Tadwa penjo. Minu to thagore dala. Iwinjo minu nindo kech. Minu thagore dala. Yes. Nindo kech. Nindo kech dala. Iwinjo. Okorne kata sukari. To into bech lao nini entrance fee emisolo. Wiko chakore. Ng'ane gocho Saturday. Iwinjo isechako pango program. Ipango program. Lao midhiri wako. Imanyo fare. Kongo. Imanyo entry gine. Yes, that is wrong. Minuto thagore dala. Konye uru parents. Waloke uru pacho nikech wadake ngima masani tek mokalo. Moko nego beni sama mogo medore ni. Yes. Inajawe mikete ilongo ni roll call koso roster mari. Yes. Schedule ni the whole week. Jothum to respect tu kabisa. Makmana ni sometimes discipline is key. Discipline is key. Yes, ana aero iwinjo nitie jothum maero. Magin discipline. They are taking care of their families. Gikonye thikiye. Majalam. Mano kingi. Ng'a kendo? Prince enda. Yes. Heshima idumu. Konyo iwinjo support community. To nitie moko ma obunga irade kode. Kaka ng'a? Masabu gero kama. Kumranyisi. Ose madha koko yako ya. For example. Okabigol example. National TV. Osemoke. Kendoliel. Anomoni makoyo. MC Jakakamega Spandito safu goto ngiso. Juma mokalo. Yes. His Excellency, the Right Honorable, the fifth, Raila. Doctor. Doctor. Raila. Amolo Odinga. Manoja degree. Imagining that Baba has a degree in welding is reasonable. Very serious. Yes. Baba no soma ngeri. Metal processing. Loka na gidoluo. Mano degree. Oiwinjo dholuo olota kia lakini do bed welding ibecho ne baba. Metal processing dholuo. No bwana. Metal processing. Iwinjo that is it's a collective term. Morifatu. Degree in metal work. Iwinjo. In metal work. Baba iwinjo baba has a degree. Metal work. Baba has a degree. Ukiangalia do defend sani otimo PhD. Apart from honorary degrees, na degree mar Buddha. Good. Iwinjo date of birth. Good. Yes. This mama paper. Alafu degree paper chabe lokore with time. Ne mar baba genuine. Pime degree mar baba ki mar sakaja. Mar sakaja bandia. Ma degree manyien je. Yes. Mar sakaja manyien nyocha ko bedo printed last week. Uwacho ni baba siyo somo kanye ne classmates mag baba. Wazungu lilo. Show me classmates manu graduate go. Nitiere ng'ate mbui kane godo no peyo. Ang'o molaro gi baba. Akia. Babo somo Leipzig, Germany. University of Ottoman. Yes, Leipzig. Alumni mag Leipzig en ng'a? Angela Merkel. Yes. Chancellor machon mar piny Germany. Babo somo gi joma dongo. So nyiso ni en gi jomo somo mu. Ini somo gi ng'a? Jack Songo. President of Witchcraft Association of Kabwood. Dong somo gi Thou shall never associate me with Jack Songo. So, okay. Baba has a degree and it's genuine. Genuine degree. Yes. Joma nigi doubt, obed wuod sugoi, konyi. Mar wuod sugoi chabe botany. Botany be gimisungo piny. Na somo botany. Botany is a serious degree. Onge bwana. Giman godo kode gito, no yudo lower division. Mano ngamurim. Botany idwa it's either first class or second class. Botany donge sombo dede koso. Sombo ngo? Odede. Odede tango. Dede. Nama pido dede. Botany is the study of dede. Because no, make me understand.
Dangi pim dede gi nini. Igola reru. Engineer. Nan makueni kitui gi Machakos. Yes. Something historic happened. Yes. Mama Governor Charity Kaluki Ngilu. Masaya the second governor ma county ma Kitui. Nyocha ka generali yes. Baba wa Kisimori ya redirect to Kitui. Mano banka njo tame nyoko nyala biro campaign Kisumo, Siaya, Homa Bay, Baba Biro. Biro to the biro ndiyo tokma. Madam Gilu jakom no wacha pia ya embele jo piny kendo ka TV bende ongongo wangeneno. Yes. Madam Gilu insani koro werigi laro kom governor mano wene Julius Malombe insani koro wadhi kanye Maju Nairobi. Yes. Mano nyisamo. I think that is the way to go. Kangilu nyalo shelve her political ambitions. Oko shelve. Baba mo shelve ne. Nyaki wach gini maler. Baba emo shelve ne ambition mare di bedo governor kendo makitui. Before you accept, before Baba kel gini ka nyaki accept ni bwana anta we. Dine ben nine mano was the case. Dino wuoyo. Beno wuoyo. Dangi woko ma. Dangi pingri Baba wipe. Kababa me that opportunity to serve the country at the national level. Nyaki wachi mama tini Baba. Thank you so much. Manibon wari tomo kwa se cross the river to korwa accept. Angom yidi to kewoto no wacho kare nango. Jo. Iwinjo. Aya, oparanya no wacho nango. Aya, marana to no wacho nango ni thank you. Gilu digolo statement beleka. In the director of communication ko so on. Iwinjo. Gilu digolo statement beleka kendo they accept teach Baba no. And I think that is the way to go. Bear. Yes. In fact, kaluoka to emudondru, kaluoka tu dondru. In fact, mano nyiso ni Baba values women leadership. Tende mine babu gino kabisa. Yes. Bang di bedo kod jalop ne mamiyo mano mama Karua. Martha Wangari Karua. Ochako kao mama Charity Ngilu. Yes. Ma bedo cabinet direct. So kama koro yinyo go Malombe. Julius. Okonyo Malombe to yinyo David Musila. Yes, Musila to macha onge spend country. Tapi Musila ngeni ma osiep Kalonzo matene gi tene ignite. Angomyo akuno wachacho no kay. Malombe ge Musila. Koro twete urular kom. Tigini macha we ndos. No. Malombe direct. You must give direction oyo. This is what Baba is doing. Angomyo Karuto timo gigi. It's not a big deal. Baba ko team to a big deal. Karuto team is not a big deal because Ruto new position. No, Western Ruto nyocho wacho ni iluongo nango mpiganishaji ng'ombe ni iluongo nango Boni Khalwale. Dr. Boni Khalwale wene malala. Okay, it's not a big deal. Baba koti mekata kaluoka. Baba chuno gigi moko. Manye uru leader moro mondo usie mwanga. Wenwa uru Baba. Bere to ber ndikendo wasiro. Siama gi lothe moko dwa. Manango. Those are the terms. Iwinjo. Nini iluongo nango. Wawacha national TV. Iwinjo. Asiama gi lothe wadage. You should be arrested. For what? That is incitement one. Incitement man. Bengisi monga to geluthi. Fact. Mano kada producer dagi. No ko bonjo kodi. Odagi. EACC. Iwinjo nango NCIC, EACC onego mak joma tiyo gitama. No. In fact, ngade nyuandi should be abolished. No. Kata ken guided democracy. Onego bed guided public participation. Adwa penjo. Unemuacho ni ngade nyuandi should be abolished in the dictionary. Mano is not a Luo word. Ngisa ngade nyuandi gi English. Wado neno koro japuo. Mix and match. Onge, chop and stick, chop stick and what? Chop and mix. Omiyo Baba wapuo kendo iketo ongala mar tan mine malo mokalo. Yes. Med timi mana kamano mana kaka mwaloka. To wami Baba joma dhi konye lweny pek mbele kucho kokunya konyo Baba umie joge. Iwinjo laws of Baba dhi bedo a lame duck president. I repeat for the umpteenth time. Ati kisungu kubwa. Lweny ma Baba dhigo malo onge. Nitie. Lweny mane? Iwinjo. Jomage modhi kedo. Baba dhi bedo president. Lweny at the National Assembly and the Senate. Lweny mane? Ka Baba onge fruit soldiers. Baba is going to be a lame duck president. Katek to kara Baba kikchu. Kumranyisi. Obio yer gudi OTT ka e. Benitiri chimo de pingo Baba assembly. Iyere kanye. Wacha iyere kanye. Oyer kata mana Dr. Ron pinyika. Mano ja party. Aya. Kisumu West. Odio yer doctor, odio yer tu jamoka ulagal watch. Ignite. Magajo mose bedo kasiro Baba. Onge baba. Koro mwacho onge. Iwinjo. Shakir Shabir. Kisumu one mogo. Siroga Baba. Baba sanini ki teach ma tech. In fact, this is the most controversial election of all time. Wakonyuru Baba umie joge. Osemoke. Kendo liel. Anumoni makoyo. MC Jakakamega Spalito Safugoto ngiso.
wadhi achiel kachiel nyaka bomano maduong' ma Mombasa. Iluongo ni Mombasa ni tuko mwambao. Kwarazetu. Nitiere jago moro ni Rashid Mwampashi. Rashid Mwampashi mano wuod Likoni. Yes. Otero ji e doho jang'wen. Jang'wen ga achiel ng'ama miluongo ni Fatuma Mohammed. Fatuma Mohammed. Disclaimer. Oken Fatuma ma Migori. Ongega Fatuma. Fatma. Okay, Fatma. UN silent. Koro nikech ajawoma be Fatuma. Yes. Awacho authority. Koro. Rashid Mwampazi. Adonyo ne jang'wen gie. Nyocha obukore omonje e dho chiro Mwembe Tayari. Ogoera dar momuko lekege Kimanyango. Ang'wen. Gimani manyo to kiabo kadwa donje. Yes. Koro Rashid Mwampashi odonjo ne jogi e doho. Jajo penje. Jang'wen gi be un gadieri ni une manugo jago ne mumuko lekege ang'wen. Ni oyo kwan. Okwan. Yes. Ipenjo Rashid Mwampashi. Be in kod evidence mora ni joge manogoi momuko lekege ang'wen. Je una ushahidi? Mheshimiwa, maya achiel kuom lip jogi. Yes. Na kawa donge lweta ka. To leke gigo ni kanye? Leke gi ang'wen mana gimuko bende apedha masakas evidence. Now, the twist mare story ni anma. Yes. Jajo penjo. Ang'o ma digo mondo mi watim na jogi? Achiel. Jogi nyaka duog na leke gi ang'wen. Yes. Kendo chomgi maduoga mana gintiere i dhoga nikech nyaka ne gimuk laka ok anyal chamo ringo ma en. No, mano sajari nitie. Iluongo nang'o lekwot. Nitie kumiti mesajari market chuma, tinde wan gi chumbe. Miketa chuma, ibuonjo gi chuma. Koro nyiso judge. Yes. Pesa madwaro mondo mi adhi atudo godo leke ga to kang'ini pesa di. But in your wisdom as the judge. Gol chik mondo mi jogi ochula. Pesa madhi dwa godo leke ga nikech nyaka ne gimuk laka. Yes. I've never enjoyed my meal mar ringo. Mano tadier. Kiss be okinya enjoy kiss kionge lak. Osemoke. Kendo liel. Anomoni makoyo. MC Kakamega Spandita saf gotong. Nitie tuo moro mabiro kaluoka to we must condemn. Kapok itieko tuo ni. Wuod India moro. Yes. Ojariemb ndege. En pilot, rubani. Rubani. Osenyombo. En gi dhako achiel. Yes. Oonge nyathi. Wuon gi min gi nyocha donjo ne. Wuon gi min gi luongo ni Dubai. Iluongo ni Sada Prasad. Gi Sanjeev. India. Bye. Nyocha gidonjo ne wuodgi. Ka gidayo wuodgi rupia milion 50. Rupia mano pesa. Mano pes piny India. Kiloke pes piny Kenya apane gipogore gi gimoro siling achiel. Bas. Koro nyalo bedo giromre gi gimoro shillings milion 49 wakete kanyo. Shida mar gibaduma gin godo gi wuodgi. Ni wuodgi odagi nyuol ne gi nyakwargi. Yes. Koro ne wanyuoli. Wapuonji. Wapidhi. Wateri school. Yes. Mi bedo pilot. Sani yuako pesa. Tiketo wa ni warito nyinga kwarwa. Nyaka sani poko nano nyakwarwa. To watiwo chengi dhilo. Koro nyakichulwa. Koro duogunwa pesa wa mwase puonji godo mwapidhi godo gini gote. Mano yuma. Wago kwano duto. Rupia milion 50. Iwinjo. Ina rejoinda. Wuodi ni gichiege bodonjo ne wuon gi. Yes. Achiel. Amba dwa no chula. Nikech no kaor application mondo nyuola. Gol. Mano gol. Iwinjo. Mano gol. Nipe ni kupa. Mano gol. Odwa na mi agolo nyathi kanye sori. Osagolo nyathi. To nang'isi ni nyisa nang'o. Nitie tuo moro modonjo kaluoka. Tuo mane? Oken abuba, oken nyach, iwinjo. To tuo ni nyaka wadil kode sani because dhi inyo ambele ka. Tuo mane wuoda bana? There's a new special condition momako jaluo miluongo ni overexcitement. Wamor mokalo tong. To pok wagik. Iwinjo? In fact kadona ang'adi kanyo matin. In fact giwacho ni gini dong Kalonzo Musyoka duogo. Yes. Eni Azimio. Dong wan gi deep state. Hey.
Dong wan gi system. Karua dongo ni kanyo. Karua dongo ni kanyo kelo women vote. Wasebaro milimani Mount Kenya. Ediere. Yes. Mabe sani wan malo. Nito dongo Rigathi Gachagua. Wamiyo microphone pile. Yes. Nyo chako tuo. Ni uniform ma police rwako. Ni mango uniform mar jo women's girl mar president mar PCEA. Ni dongo ni waseka. Kikuyo. Isa mora mo ngamo dhoge. Yes. Okoro lo fachelo dhi. Odhi na jakom. Giwacho ni opinion poll dong sani goro Raila malo. Opinion poll te. Jakom wani malo. Iwinjo. Dong wasekawe. Nyano kadhi go kura. Adwangiso dhanda majaluo for free. I come from Kakamega, but magi manyaka wachi. Stop, iluogo nango. Stop the count. Over excitement maun gono dhi ketho gini oyo. Over excitement uni. Odhi cause death. Kunge uru, ubed excited bang kose Ruto Mbulu, Mose Landi, ni the 5th president of the Republic of Kenya is the right honorable, right koro wagolo. Koro wagolo. His Excellency President of the Republic of Kenya, Raila Amolo Odinga. Iwinjo mano ang'eni ji dhi tho. Because of excitement fun. To koro wabeduru jo kisera, wi waseru Ombulu. Mondo babo yud kura mamalo. Kiku keth gini, kaka jo Kakamega, mad jo Thuruga Bandu, dwa ketho gini, negi dage chulo, osuru manyien, na joma dwa timo arus, joma dwa donje keny, igo nubei manyien, wadwani wachoko osuru maber, nikoro pastors, yuak, nwadwa ketho na biashara. 50,000 anyiew pong kosa chul nini license mark. Dongi do nyombo. Okanyali iye bwana. Osemoke. Kenalien. Anu mundi makoyo. MC Kakamega Spandito self go to this. Medicate money Lolwe TV.